Gikone to koro familia mar nyadendi mayande ne oyudi ko keng ringre ma oketi e gunia e Likoni, Mombasa ne oramo mar kawo ringre mondo koro gidhi giike maonge fuonde mamoko mag dende. Magi timore ka riwruoge makedo ne ratich oganda Mombasa bende nowuok oko ka gikwayo obila mondo med jiwo arita kendo rakore gi kweth jonjore mamonjo jopiny ka dho wadh nam chumbi. George Aoko miyo ler mar wach ni koa Mombasa. Anyuola nyadendi Jane Achieng' mayande ne ringre oyudi kokengi kendo keti e gunia Likoni, Mombasa chiegni dweche 2 mokalo ne gikone to koro chopo e kar kano ringre ma Coast General Mombasa kendo ng'ado mar kawo ringre no mondo gidhi giiki. Ma en bang' chenro mar temo manyo fuondni mamoko mag dende mane oyudi ka onge tamre nyuolo lemo kopogore gi wiye mane oyudi Msambweni e kaunti ma Kwale. Pod late kabisa nikech pok ayudo akia mar nyathina. Akia mar nyathina pok ayudo. An adhi gi nyathina nadhigo nyathina to akia mar nyathina pok ayudo. Koro pod ok ang'e ni to sirikal oketa kanye nikech nyathina oyang' kaka gweno. En gima lit ka wadhi dala gi body nus. Nyathiwa onge gi tiende wadhi kode nus. Ok en gima ber ka ng'ato timo ne ng'ato nyathi ng'ato kamae. Ng'amono timo ne gima kamano no. Olokre obed ng'ama ber. To kiko chako tim gima timono. Little jite biro tho kata en ng'ama onego nyathiwa no biro mana tho. Min nyadendi no okoni nyaka ne obi Mombasa bang' tho nyare no, onge geno ma entiere godo ni fuondni mag nyare idhi yudi, to chutho ni mar nyaka sani onge ng'ata ma obila osemako ma itudo kod nek makoch no. Koro amaro dhi go kamano nikech kaluwore gi bil mar mcharine dhi malo. Kaluwore gi bedo ka base bedo mang'eny. Ni aibu sana kama serikali iko. Nastika sana, watu wanalia sana. Wach rochruok mar arita ka dho wadh nam chumbi ne bende osegiri riwruoge makedo ne ratich oganda Mombasa madwani obila omed rido kanda mar rakore gi jonjore. Community members have been attacked. Wamevamiwa na gangs hizi. CCTV footages ziko ambazo zinaonesha vile hawa vijana wanakata watu mapanga. Ni jukumu la polisi kuhakikisha kuwa kuna usalama, na tuna emphasize role yao, mandate yao ni kuprevent na kukabidhi wale wahalifu. Lazima tushikane pamoja tuhakikishe kwamba swala hili tunalivaa sisi sote. Halitavaliwa na mashirika likawa sawa, halitavaliwa na polisi peke yake likawa sawa, halitavaliwa na wazee wa mitaa peke yake likawa sawa. To ne familia mosenindo Jane Achieng' gombogi en ng'eyo adiera motenore gi tho mare. Amotimo nyathina gima chalo kama. To mondo make to ko make to naduog Mombasa kama nene gi wang'a. Onyiswa ni notima ang'o momiyo nyayango nyathiwa ka gweno kamano. Jane nyiche ngima. To gima litnwa ni nyathi koritero dala maonge gi dende moko. To ng'amotimo ne kama Nyasaye omede ndalo. Gikone to koro familia ne ong'ado mar kowo ringre nyargi dala, kata kamano gikowe ka moko kuom fuondni mag dende onge. Ywakgi en ni obila mondo mi omed timo nonro mar ng'eyo ni to ang'o manotimore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.